Obila e kaunti ma Kisii nyime gi pedho kweth moro mapoko yangi manomaki e wang' dede mag CCTV kakwalo tesend uso modhi e gwenge ma Ogembo e apaya ma Kisii Kilgoris. Jafwambo marwa James Okoth lero kweth manoting'o ji abichno notweyo chuk dar e kinde mag kuono kendo kwalo pesa makwane pok oyangore. Kalure gi wang' dede ne odong' dakika 20 to rom saa 8 mar otieno ma piny orugo kawuono. Wang' dede mako jonjore e kar dak ma Mandela e genga paya ma Kisii Kilgoris ka gin gi gige lweny e kinde ma bende ginenore ka girwako lepo bila. Ne kaka gichimo ochuk dar ma e kinde no yudo ka chamo ayula. Kendo nyaka gi e kinde no pok oyango ni en gi welo matama. E wang' dede machielo waneno jonjore go kadhi gi ochuk dar nyaka kama ochungi e geche. Gitweye e yo machalo kamano mondo giyud thuolo manyangafu mar timo njore no. Nyaka gi e kindegi jonjore go neno ka opando wengegi kalure ne gikia ni wang' dede makogi. Ne kaka gituro dhot ka gitiyo gi gigegi mag tich. Thomas Bokea en achiel kuom joma ne oyudore kae otieno no. Wiye pok owil gi gima ne oneno e lwet jonjorego. Wakaniuliza kama nilikuwa nimeona wezi wenye walikuwa wamekimbia kuja huku. Nikawaambia sikuwa nimeona wezi. Baadaye wakasema wacha waangalie kwa magari. Wakakuangalia kwa magari zenye zilikuwa parking, hawakupata mtu huko. Mmoja wao akakuja akaniharakisha, akaniuliza kama ninajua kama tuko wangapi huko. Nikamwambia tuko wawili. Baada nimemwambia tuko wawili, wakaniuliza huyo mwenzangu ako wapi. Nikamwambia ako ndani ya gari. Wakaenda wakamtoa ndani ya gari, wakatuweka nyuma ya gari. Sasa wakatuharakisha, wakatuambia tuwapee pesa. Mimi nikamwambia mimi ni security, sina pesa. Mwenzangu mwenye alikuwa hapo labda alikuwa confused kwa sababu alikutoka ndani ya gari. Wakamponda baada ya kutoelewana na wao, lakini baadaye akawapea pesa baada ya majeruhi. Kalure gi jodak wach makama oken mokwongo e alwora ma Ogembo ka thoth johala koro wacho ni gidag gi luoro. Tumeanza kuhangaishwa na majambazi ambao wamevaa sare za serikali za polisi. Sasa tunashindwa ni polisi ama ni raia wa kawaida. Please, yenye ningeambia hii serikali, aswa Minister for Internal Security Mr. Kindiki, please at least mtusaidie tuendelee kufanya kazi kama kawaida vile tulikuwa hapo kitambo. Komanda mar obila e kaunti no Charles Kasses katudore gi Ramogi TV e ong'we yamo wacho ni apisas mag okwach kich dhi nyime gi timo apedha kendo singo ni gibiro ndhiyo jonjore mane wang' dede omako. James Okoth, Ramogi TV.